wadhi kaunti ma Kisumu kama jood bura mawuok kaunti no dwane sirikal orutimo nonro ewi nek mano timore gwenge mag Sondu mayudore tong' counties ma Kericho kod mano ma Kisumu. Kamano bende gidwaro ni anyuola mane owito jogegi oyud ratichgi. Alia Beach nigi mathoth. Pap ndege kachud bura manyakach maralam kachiel kod siro familia mano wito ngimagi kachiel kod mwandugi e kinde lweny makamano. Jotelo mowuok e kaunti ma Kisumu ka otelnegi kod jalup gavana Matthews Owili ne omedo seyo mokalo piny owacho ewi tulo ma osebedo ka dhi nyime tong' kauntis ariyogo kama ne okwayo piny owacho mondo ochul jogo eko mano wito ngimagi kachiel kod mwandugi e kinde lwenyno kaka yor yweyo pi wang'gi ewi tulo mane omuochno. Wakwayo piny owacho ni mondo chul jogi, gichul jowa ma utegi owang', gichul jowa bende mohinyore, to bende gichul dhok mosekwal e ndalogi te kawuok ka kadok kocha. Wawacho bende ni wadwaro kwe, to kwe mwawachono adiera be nyaka bede, to adiera ma wachono. Jaod bura manyakach Aduma Owuor ne oparo kaka ne owito jonyuolge kaluwore gi tulo ma osebedo ka dhi nyime e tong' kaunti ma Kericho kod mano ma Kisumu ewi kuo mag jamni kama ne okone piny owacho mondo ger kambi obila mag majoni e kor gwenge ma kono kaka achiel kuom yor tieko tulo ma osebedo ka dhi nyime e alworano. Semomiyo will do what is possible kwariwore gi jotendwa moko gi mondo jo GSU e makel kacha mondo Ngege police station. I'll talk to jowa mondo wang'i kaka wanyalo riwore mondo wakel jo GSU kir wakel polise mabedo kacha. Nikech neno komera maremo inego and adwa ni jowa modak Ngege ka ncha sebedo alerted. I informed the police and have those data here. Iwang'o ute godiechieng 1 hour after I'd informed the police ni jogo the attack from the other side. So we are feeling the pain. But postmortems have been done. Let there be an inquest so that it's a proper system. Let the appropriate government people, county commissioners, police, security people, MPs are all involved and we get the correct border. It is not time to create borders now. The borders are known. There is evidence. Jood bura mamoko mabende oyuoro e kinde nyasino ne okone sirikal kokalo migawo mar rito kwe pacho ka mondo yie omanye yore ma osiko ma inyalo tiyogo chuth tulo ma osebedo ka dhi nyime alwora ma Sondu kama ne gisinge neno ne gi jolo familia mano yudo lal e kinde lweny mano muoch e tong' counties ariyogo. As a committee on national cohesion and equal opportunity, we are coming to Nyakash to find out what are the facts on politics, on borders, and all those are causing this problem. An kako Kenya kach, waikore kako nyikepe Nyakach, mondo wane kaka wakonyo jogo manye utegi omuki, jogo manye utegi owang, jogo manye olalo gigi. Wan gi okepe Nyakach mamoko walosa put moro matin, mondo wakele gino wakonygo jowa manyolalo ngimagi. Tulo mane omuoch e alwora ma Sondu ne oweyo ka ji abiriyo wito ngimagi ka mwandu mathoth bende ne okethore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.